Doho mamalo ogolo chik ne bad migao mochung' ne rieyo timbe Uganda mondo mi ochul osiptal ma Mbagathi omenda maromo silings milion 10 kuom thieth mane otimne jogo molorne e yoda ng'ech. Ka kumachielo moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM e kaunti ma Kisumu dwaro mondo mi bod mochung' ne yiero mar duond burano otiekie ywaruok e tend duond burano e kar chung' od bura Manyando. Kamora mora mintiere nyakoro Mogajwang' arwaki ni machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare bure Nairobi kaendi oyudo boke mag jombetre 8 manyien mag pinje maoko makoro biro chako tiyo e pacho ka. Jombetre go gin moting'o koda ka mano mar piny Algeria, Farid Khalid Dahmani, Katilan Nyirati mar Hungary, Catherine Mo mar Norway, Yuri Tokar mar Ukraine, ka moko kuomgi bende oting'o koda ka Gisele Fernandez Ludrov mar Mexico, Hatem Yusri mar piny Misri, kaachiel kod Kristina Radej mar Slovenia, kod Abdul Salom Hamatov mar Uzbekistan. Ruto e kinde no mano yudo boke makamago okwayonegi hawi maber e kinde makoro gido chako tich ayanga kaka jombetre mag pinjegi bore Nairobi kam. The long-standing ties existing between Kenya and Algeria, as our two countries are key actors at the African level and in our continental forums, identifying new areas of cooperation of common interest between our two countries. We appreciate the excellent cooperation between Kenya and Norway, in which fruitful cooperation could be conducted for the mutual benefit of both nations. And convening without delay the 4th meeting of the Mexico-Kenyan consultation mechanism on issues on common interest. Plenipotentiary of the Republic of Uzbekistan to the Republic of Kenya. I, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, do accept your letters of credence. Doho mamalo koro ogolo chik ne bad migao mochung' ne rieyo timbe Uganda mondo mi ochul osiptal ma Mbagathi omenda maromo silings milion 10 kuom ndalo 14 ne od thieth ma kaluwore kod thieth mane otimne jogo mabende gi thuolo masani olornegi e od ang'ech. E ng'eto mare Justice Bahati Mamuye ogolo chik makamano ka odwaro mondo mi omenda makamano ochul kuom thuolono mar ndalo 14 kaluwore kod deko ma osedek godo kod bad migao no kokalo kuom migao no mabende rango weche mag rieyo kit oganda e pacho kaendi kokalo kuom jagoro maduong' mongirore e migao no en ni nyaka sani omenda no nowinjore bed ni osechul tarik 26 dweni mar 9. Kata kamano mano en bura mabende koro ibiro chako tuom kendo tarik 7 dwe mar 10 higani ma bende do biro golo ng'eto mare. Duol makedo gi mibadhi pacho kaendi EACC gi thuolo masani koro wacho ni maromo buche 18 matudo tend counties kod mibadhi osewit oko kod apis jomin buche mano ODPP. Kokalo kuom jakom mar EACC Bishop Laktar David Oginde mabende nochopo e nyim kamati mar od bura mar Senate marango kaka itiyo kod omenda jopiny mano kamati no mar CPAC. En ni nyaka sani moko kuom buche maket kod mago mabende nonro nosechak matime mabendo gichwalo ne apis ODPP nowitoko ka giwacho ni kochakore higa 2013 kwan buche maromo 18 go osewitoko kamaendi. Kamati no ne dwaro ng'eyo ka bende oseketie tim moko kuom paro mane gichiwo e report mar Auditor General mane gipuodho tarik 27 dwe mar 3 higani. So it is not our own initiative to accuse the ODPP of inaction or anything. It is not even in bad blood, as Honorable Senator has said. So we have not gone off to give you how many other cases we have presented, but specifically cases that have to do with the counties that we have presented and have been withdrawn by the Office of the Director of Public Prosecution. We have not come here to accuse, but we have come in response to your request. Apisa maduong' mar EACC Ahmed Mohamud wacho ni bang' chwalo buch mibadhi ne apis mar ODPP ting' mar dhi nyime kata ito oko burano nitiere lwet ODPP.
the decision of the DPP. But as the case goes on, the DPP withdraws charges against one individual and then later decides to withdraw charges against the whole group. So in most of these cases, that is the scenario. So in such a case, what is supposed to be the recourse? Does it mean then that witness goes scot-free? Yet in your view, he was culpable? Of course, once a case is withdrawn, he's set free. And the DPP has, under the Constitution, Article 157, to charge, not to charge, to withdraw with the concurrence of the court, or not to withdraw and proceed on to the conclusion of the case. Warango weche mabini mulo mag siasa komedo moko kuom jokanyo mag ODM e kaunti ma Kisumu koro dwaro ni bod mochung' ne yiero e duond burano otiekie ywaruok e tend duond burano kar chung' od bura manyando. Ywaruok e kind kweth ariyo e tend duond burano e kar chung' od burano manyando osemiyo yiero e kuonde chung' od bura 7 e kaunti no ok nyal dhi nyime. Alan Obiero miyo waler mathoth. Samuel Nyabinda ma en jagoro mar duond buch ODM e kar od bura ma Kisumu Central wacho ni ywaruok mantie kar od burano manyando nyaka koro tieki ni mar othiro weche dongruok mar duond burano e kaunti duto ma Kisumu nikech ok ginyal timo yiero mar kaunti. E yiero manyo mar party manche neno chakore grassroots makoro nyo wadhi e counties. No kotimore no maber ahinya kaka Kisumu County kama osebedo kuku kata chuny party marwa ni wan Kisumu County okwatimo yiero nikech achiel kuom constituencies magwa ni ne nitiere gi koso winjruok. Gino an kaka jagoro nyoko mora ahinya to wakwayo National Election Board mondo ng'iye yo mapiyo madigilos godo ywaruok mantiere e constituency no mondo mi watim yiero kaka county. Nyabinda wacho ni kaka jochama mar ODM gin kwe magidwaro kendo ywaruok ailago kubikelo ber. Wawinjo ni buche moko gore makoro kendo Kisumu County chal ka gima kwe ok nyal dhi beti to daher kwero e okang' mamalo ni gima kamano kik timre. Ka ng'ato nigi pache modwaro go gimoro ong'i gimodwaro no to tayo party tek nikech msara onge. Tayo party en ng'iyo ni to ere kaka party ji nyalo donje mang'eny. Omiyo mawinjo kata mawachore kata buche magore akwere okang' mamalo ni tim gi atima kidwaro golemo mari to kikitim go kidwaro go koko mar chama. Kane oloso kod Radio Ramogi, Nyabinda kata kamano lero ni kar od bura ma Kisumu Central yiero no time yo mayom. Tana mora ahinya ni wan kaka Kisumu Central constituency kane wachako grassroots elections manyo watimo yiero ma National Election Board kimede gi County Election Board no wacho ni waonge gi ywaruok. After days kata ndalo momiga complaints no sekalo ma wan koro nyowo gimorito ni jowa mane wapuodho mane dhi e county nene koro wabiro seyo kata no wabiro kowo gi nyadhi mondo no dhi okawnwa positions mane wawinjore. Ne Radio Ramogi kuke kaunti ma Kisumu, an Alan Obiero. Kumachielo kuke kaunti ma Homa Bay eni jotenda duond burano e kaunti ma Homa Bay e koro gwenge e koro kwayo bod mochung' ne yiero mar duond burano mar ODM mondo mi obiota welo ma huyanga mar neno ni pogruok ok obedo e duond burano mar ODM. Kaluwore kod jakom mar ODM Wangchieng Ward Zakari Ooro kaachiel kod nyawadgi ma Kanyaluo David Ondoro kod dwaro mondo mi bod no mochung' ne yiero obiota chenro ma kamago e yo ma uyanga kendo kik pogruok moro bedi kaluwore kod chung' ma bende johera mag duond burano mar ODM ni godo gi thuolo masani motelo ne yiero madundo ma bende ibiro ta e kar chung' od burano ma Kasipul. Awakwayo ni candidates madwa chako campaign e wach mar election mar party gi campaign ka ging'eyo ni wan wadwaro kwe. Ko weche moko ma bolore ok wadwar. Yiero ka yiero nitiere kod chenro ne e party ka party. Jo ODM nitiere kod chenro ge. Kendo chenro mar jo ODM no awagombo ni kaber to timre maber kendo free and fair mondo mi kik jok moko wuogi ni chako protest mara yiero timore nang'o. Nitiere jok moko ma bende donja kata mane weche mag yiero gi e kito be chunygi onge party. Kato koro weche bedo magalagala makoro okodhi kare gin gi siko mana no omawa. Atemo kwedo mano endo ni koyombi
ti accept ni oyombi. Party ma nitiere lwet mama Gladys Atieno Nyasuna Wanga osebedo kotayo yiero maber kendo kata mana wang'ne ne koko onge mag yiero mang'eny kaka nostayo e grassroots makoro biro nyake was modhi nyake constituencies e kaka wadwaro ni mondo mi counties bende otaye yiero no endo tare ataya maber kamano. Kakor kore Ondoro to nokwayo jochung' madhi piem e yiero madundo ma Kasipul mondo miyo ta chenro magi mag kisera marombulu e yor kwe maonge koko mora mora. Weche mag yiero kik pogwa kaka oganda, to weche mag yiero nego bed ni riwowa. Akwayo kaka jachama kendo akwayo chama wetena duto te ni wamakre uru lwedo gi lwedo seche mwadhi wuothe kor gwenge ka wawuoyo gi oganda wa mondo wayud jatelo madhi represent wa Kasipul, to wamakre uru to wago mbaka kaka joka ng'ato mondo mi wadhi yud candidate ma oganda wa duto biro bedo ka ong'eyo ni mane jatendgi. Kendo wakwayo gi muolo ni e seche gogo ma ng'ata chielo yudo nafas mar telo to wariwe uru lwedo nikech ng'ata chiele manyaka bed jatelo. Telo ok nyal bed gi ji abich kata ji ariyo at a time. Ka wang' wayudo jotendwa e county e party leader kata wadwa yudo jatendwa Kasipul, to duto te jowa mano dhi chung' ka laro kombe go eko. Wagombo ni tok yiero waduog wamakre uru kanyakla. Imedo winjo weche manyien gi Collins Okaka. Waringo duogo bure Nairobi ka indie kar dak ma Kibra kama jodak makuno koro ywak ewi midhiero mar ataka masani oketo ngimagi kama tek. Ka gidako luoro ni kidek gigamo tuoche mikelo kod chido mar aluora. Reporter marwa Martino Nyango miyo waler mathoth. E kar dak mongore ma Kibra, thoth aluora ka moting'o peini kachiel kod miteche oselokore kuonde mag wito taka ka jodak makono koro nyiso luoro ni taka makamago keto ngimagi e andaki mar gamo tuoche mag nyaldiema e kind tuoche mamoko mag ich mikelo gi aluora mochido. Mimi naitwa Robert Wanga. Mimi nafanya kuuza samaki hapa 42. Na shida yenye tulio nayo hapa ni shida ya takataka. Takataka inatusumbua sana. Kwa hivyo ndio tume watu wa biashara, na hata saa zingine mimi huona wale ambao wanaishi hapa wengi wana complain mambo ya tumbo. Wanaona ni kama hii takataka inawaathiri sana, inaweza hata kuleta kipindupindu. Kalore gi takago, johala mag chiemo wacho ni giyudo lal mathoth. Wira ni thoth jonyiewo sani koro claim gi kata matin. Ya imeathiri kabisa paka business. Kitambo ningeuza kama hakuna takataka ningeuza hata 100 pieces samaki 100 kwa siku, lakini sasa utauza moja ama mbili. Kama imeenda vizuri utauza 3, sababu watu hawataki mazingira machafu. Giwacho ni gisebedo gi midhiero makamano kuom thuolo mar higni 3 mosekalo ka okenge duto mosebedi kikawo gi riwruoge mamoko mar golo takago osegoyo Luanda kalore kod taka mathoth mosebedi kipuko odiechieng' kodiechieng'. Zakari Otieno en fundi bao e kar dak ma Kibra. Jina langu ni Zakari Oumakea. Mimi ni fundi carpenter wa hapa 42. Na hapa 42 kwa miaka 3 iliyopita tuna shida sana ya mambo ya takataka. Takataka imejaa hapa 42 kiasi kwamba hata njia tulikuwa tunapita kwenda Jamhuri kutoka 42 roundabout imekuwa na shida sana. Inaziba njia, tunaanzisha kwingine tunapita. Takataka imejaa mpaka relini na Giwacho ni sirikal mokalo negolo ga takago to masani motele gi Gavana Johnson Sakaja to pok gineno kata matin. Magavana waliopita kwa kweli wamekuwa wakijitahidi, kila baada ya wiki walikuwa wakitoa takataka. Hivyo haikuwa imejaa hivi. Lakini huyo kiongozi ambaye tuko naye sasa hivi, huyo Sakaja, kidogo imekuwa na shida kubwa sana kwa wakazi wa maeneo haya. Kwa jumla, iwe wafanya biashara, hata wenye vibanda vidogo vidogo vya chakula walihama hapa kwa sababu hawezi kuendelea kukaa kwa jinsi inzi ka walivyotapakaa eneo hili la 42. Okang' marwa kata kamano mar twak gapisa maduong' mochung'ne weche mag rito alwora e kaunti ma Nairobi ne ogoyo Luanda. Ne Nyakalondo mar Ramogi, an Martin Onyango. Nyakoro mag jwangi kanyo bende machope giko mar miyo weche manyien e yono madimba. Kata kamano katieko magithondu weche manakelo ni kaketo gi e yo machuok. Jatend piny Kenya William Ruto yudo boke mag jombetre boro manyien mag pinje maoko makoro biro tiyo e pacho kam. Doho mamalo ogolo chik ne bad migawo mochung' ne rieyo timbe oganda mondo mi ochul osiptal ma Mbagathi omenda maromo shillings milion 10 ne thieth mane otim ne jogo ma olornegi e od ang'ech. Moko kuom jokanyo mag ODM e kaunti ma Kisumu dwaro mondo mi board mochung' ne yiero otieke ywaruok e tend duond burano e kar chung' od bura ma Nyando.
Sapare wang'e tudri kodwa kendo ne weche manyien e yono madimba. Kata kamano sa 8 gi saa 9 weche manyien e yo machuok. Bang' nyiri machuok kende pau tuke wateri achiel kachiel. Imedo winjo weche manyien. Mago ne weche manyien gi Collins Okaka. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni weche tuke, kocha mar Kogalo Charles Akono wacho ni gin gi chir mathoth motelo ne rakruok e kindgi klab mar Simba mawuok e piny Tanzania otieno ma kawuono. Rwedhi gi dhira Korea lap tuke ma Benjamin Mkapa mane boma maduong' ma Dar es Salaam. This will be our biggest match, and of course it's very important for us to present ourselves very well before our league starts. There has been a lot of information that we've given the boys, and we believe they have to retain it and process in the game of play. And so we're looking forward to the Wednesday match. For us, like I said, it's a training match, but a big one. We are very confident they will present themselves very well. We've started with a group of players, and we are very familiar with them. We know what they can give us. Obviously, they are national players, and so we consider also the fact that they have that exposure. Weche gone osirki kapten mar tim no Philemon Otieno, ma bende ne oyango huma mar Simba, to kata kamano owacho ni gin gi thuolo makare odiochieng' ma kawuono. Mejiandaa vizuri kizingatia kwamba pia Gor Mahia